Jodolo mawuok e gwenge mag North Eastern kod Tana River koni tiyo marach kod mbui kaachiel kod nok mar puonj makare e gino kata gin moko kuom gik ma osenyayo landruok mag kute mag ayaki e kind rowere e alworano. Kaluwore kod ripot mar duol makedo kod landruok mag tuoche mag nyeye e pacho ka NSDCC ma higa 2024, rowere mantie e kind higni 15 gi 24 mane oyudo ayaki e higano kende gin atamalo 39 e gwengego. E romo mokelo kanyakla riwruok mar jodolo mar SUPKEM kod apisas mag NSDCC, winjruok obedo mar tiyo kanyakla e duoko piny kwan mag rowere magamo kute mag ayaki. Mashekh kila siku wanahubiri msikitini, zina ni mbaya, inaleta ugonjwa, ni hasira, inavutia kutoka kwa Allah, na huko inasambazwa kwamba kuna kondom, mtumie kondom ili hii ugonjwa msipate. Sasa mashekh kidogo kuna yani wanapingwa sana na hiyo kondom, sababu kama kondom inatumika na inatangazwa kwamba inakuzuia ugonjwa na mashekh wanahubiri hii msitumie, ni hasira ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kuna vita kubwa inaendelea. Tuchukue jukumu kuwafundisha hao watoto kondom sio chanzo ya kutoka hapo, lakini anaweza kuacha hiyo kitu na ishi maisha mazuri. Lakini tukisema watu kuweka focus isiletwe hiyo kondom, tukiweka tutapoteza nini nafasi nyingine ya kuwafundisha watoto. Shida iko wapi? Kama ulikuwa tumeapprove mbeleni, wote tujibu mbeleni, hii HIV inaenda mpaka wa grassroots, mpaka mashinani. Viongozi walikuwa wakitoa mawaida, CBO imekuwa ni mingi, watu wanahamasishwa, wanaogopa, lakini sasa hii imenyamaza kabisa, karibu miaka sijui ngapi. Ni HIV ndio imeruhusiwa ama yani si? Kuna county ambao wanaweka parking gear, hawaendi mbele warudi nyuma. Moja yapo bwana Sheikh ni Garissa. So Garissa, mashekhe wako hapa, tufanye juhudi, tufuatane na Mandera na Wajia ili kupunguza maambukizi mapya ya virusi. Apisas mag somo kaachiel kod jodak mag kaunti ma Trans Nzoia opako okang' ma agulu mar omenda mar NGCDF mag sub-counties e kaunti no osebedo kasiro somo mag jopuonjre ahinya to mago mawuok e anyuola ma yutogi ni piny. Jodago ma otwak e kinde chenro mar chiwo bursary ka oting'o od bura ma Kwanza koni chenro mar chopo lek mar tero jopuonjre skul gatamalo 100 miluongo ni 100% transition ne jopuonjre kaka migawo mar